komanda manyalo kedo ni nyasachwano nitie maratamo wasigugo maratamo pinyudhu yuodu omiyo tinende ni kod sani wadwa luongo Nyasaye maduong' maratego ang'e amina makang'ato yie kuome to kato bedo lwenje matek to Nyasaye no nyala chunje maricho gini pinyruodh gi asekwero lango chunje maricho nyaka chunje makedo maleng' kawuono lando ne gi Yesu nyalo ine madwa ni bedo kod yie ichoki yie maonge kiawa igona dir kawuono ni adwa ni mondo aradi kod Nyasaye kawuono ni adwa neno amina majatelo adwa neno ruodh ngima adwa neno ruodh ono wach ma yie kuom Nyasaye ni kowacho ni ng'ama onge kod yie ok nyal bedo malong'o ne nyiso ni kata ka ionge kod yie kata kawuono ok dak ibed malong'o ne Nyasaye adwa ni rwaka ni yie mewa chunyi maiye iguna dira adwa manyo geno nikech seche moko yore melo ma seche moko paro ne beyo ni kwachi ni nyalo luwo yo mondo ke paro ne ber kata yodo teri mane atho ayo ma seche moko lo ma pachi mi mangima ni mi jomoko se wacho ni bro lal moko no wang'e iwinja yeye kuom Nyasaye maduong' mar warruok yeye kuom amina mawakelo ka yeye kuom jatelo maduong' mar muma Nyasaye ma ka ng'ato yie kuome to kata obedo lwenje magore kata obed gi kama nade to Jehova no ni kod teko amina biro tamo jowasigugo rabi biro tamo chunjego eko nikech en kod teko apenjo ni to en wach mane masamurido kuma igeno en lwenje mane ma jowasigu dage ni ok nyal chope gigi in wasigu tengo mane lweti adier kata king'iyo sani tudo ka ngima ni sani ngima ni dhi adhiya samuri chiemo to kiyieng ngima ni dhi adhiya itemo chiemo to ngima ni doka in bi penjo ni to karang'o matima ng'at madwa ng'eyi sani nyalo mana ng'eyi ka igolo picha ni ma samore tang'one igoni mae kaka nachalo to in bende gima timi samore kia ipeni to en ang'o machamo ngimana anyisi ni Nyasaye maratego nitie jal manyalo kelo geno ka geno selala ne ng'ato Nyasaye manyalo ywe pi wang' joma ywak amina manyalo chung' ni kalwenje ger Nyasaye maduong' maratego manyalo yalo mbapi ruoth manyalo kelo geno Nyasaye no kanitie ka ng'ato nigo ruoth nyalo yawo mbapi minwang' ka gik manok nyalrego nitie iyud kuchwetie kiwa masamoro ne ok ipar nyalo chope Nyasaye nyalo chango kata tuoche maseche moko tamo dak teche nikech ruodhwa en ono en kiyie kuome onyalo tamo jochiende maricho maseche moko chieno ngimani matami nindo gotieno adwa ni bed kod geno gi yie iwach ni kawuono ni eri kata be ni igeno na osalal kata be na wuotho ka onge gi geno awuotho ka seche moko aparora awuotho ka chiedho nade omaka awuotho ka kiondo koni e ngimana awuotho ka weche mateko luwa tadwa yie kawuono ni Nyasaye maduong' maratego biro chung' kod lwenjega Nyasaye no biro kedona komanda no biro tamo wasika mane miyo kawuono nigi tinende ni adwa luongo Nyasaye maduong' mar ono ma wacho ni kata ng'ama geno salala ne wacho ni kati wuotho machalo nade kati wuotho mane wi aore kati wuotho wi pige kuonde biro ka ok nyalore Yesu jateko ni kodi kanyo we bedo kod chuny makmol we bedo kod kiondo ko we bedo kod bagni we bedo kod parruok malach yie kuom Nyasaye sani igona dir Nyasaye se yie kuomi an kod yie ni kata onge tich abiro nwang'o tich nyadichiel kata po nono Nyasaye ni oda okethore ng'eni oda biro duoge lweta kendo Nyasaye ma jakel geno ang'eyo ni kata seche moko kata gimo cham gi nyithinde ot samo nyalo tamore asegombo grani mondo dera iwinjo wederi Yesu jakel geno nitie ondike muma ka Daudi wacho nopong'o mesa na gi chiemo mana ka wasigu neno Yesu nyalo pong'o mesa ni gi chiemo kiyie kuom amina maduong' maratego Jehova nyalo yawo yore temo dinore kuonde mineno kata ka ok dhi maber samoro ohala manyien chako ohala kata itimo to dok mana piny wasigu odagi mene midok dala idok ka geno onge we anyisi ni geno nitie kuom Nyasaye maduong' onyalo goyi jek ma kata ichako mana go ohala matin inyalo nwalo kony kohandino odongo mochopo kamoro kata lwenje goyi ma ok ninde samo nitie jomoko ma lwenje goyi ma kata utgi ok gininde gotieno awacho ni yie kuom Nyasaye ma jakel geno yie kuom amina jal manyalo kedo ni yie kuom Nyasaye manyalo muomo kodi weche matek yie kuom amina manyalo kalo kodi ruodhwa no en jadier kata sani kata kawuono ni ka ng'ato yie kuome awacho na amina ni nyalo eno jakel geno ng'e tinende ni kawuono ni Nyasaye maduong' maratego eno kodeo ni kama nade okodeo ni kure seche moko wuoyo kodi ka in be nitie winja
mitoka igona diera winjo Nyasaye samoro ine mitoka samoro winjo samoro ine tiji samoro ine kitanda mari midekre katitimo gigi teto geno salal iwinjo kitimo gigo kachunyi onge nikech lwenje masiche mokugoi etich lwenje masiche mokugoi kuonde ma itime kibarua awacho ni Nyasaye maduong' maratego en kod teko gi nyalo kawuono ni mar kelo geno obiro kelo ni geno kata geno salal geno no lal ne Josefo mi jowadgi okawe modhi use ka geno salal ne makore nbe koda kong'iyo tudo kasche moko ngimane ok nyal bedo kare nikech owe anyuonde moringa to use kara Nyasaye ne ni kode gi lek maber Nyasaye ne ni kode geno maber Nyasaye no duoko ne geno kendo kara Nyasaye maduong' maratego mar nengo nyalo duoko ni geno Nyasaye no nyalo chung' kodi seche mineno ka koro ok nyalore Nyasaye no nyalo goyi jek Nyasaye nyalo kalo kodi ore Nyasaye nyalo kalo kodi gode ma Yesu mawuoyo kodi kaka wuono ni kawacho na dwa ni yie kum Nyasaye ang'eyo ni seche moko kale pek ang'eyo ni seche moko nitie weche maramo chunyi ang'eyo ni chunyi onge kod kwe ang'eyo ni kibaji kod kiondko goyi ang'eyo ni weche matek omako ngimani ang'eyo ni seche moko ichope weche moko makata pesa ni ok nyalo konyi adiera ang'eyo ni samoro anyuondi oseringo moweyi kanyo anyuola oringo oweyi ka geno onge awacho ni kawuono ni Nyasaye maduong' maratego nitie amina majakel geno en kaka dhano neni okonene kamano neno mar Nyasaye ber samoro kurid bing'eyo gachuna dier wewe awit ngimana we witu ngima nikech Nyasaye nitie amina mabiro kelo ni geno sama koro geno gik tung sama koro neno ni ok inyal tawacho ni Nyasaye maduong' maratego majakel geno nitie adwa ni yie kum Nyasaye maduong' mar warruok adwa ni yie na mina du nyalo adwa ni yie ni gik mok nyalre nitie ndalo moko geno no lal seche moko seriembi ka geno lali ndalo moko kineni kaka kimirwa samoro wacho ni okini wuod dala no samoro seriembi ni okini nyar dala no in bende ringo kiwacho ni twana chomo kanye awacho ni kawuono ni Nyasaye nitie amina mabiro manyi kama nitie no ruoth nyalo duoko geno mi dala mano riembi no chieng' moro in michaki chungu kendo gibiro neni ka ng'ato yi nyalo riembi nikech ok inyal samoro seriembi ni bi wacho ni yawa ere kama biro chwelo eta dala wa mana ng'eyo na biro donje dala wa seriemba kiwacho ni ok nonyuola kanyo Nyasaye maratego tuneni kuonde duto midhiye obiro mako badi obiro mako lweti moduoko geno weche timore madongo wasigu timo gik madongo piny omer piny dwaro Yesu piny wasigu time gik madongo wasigu keto gik madongo kiny ka kiny iwinjo ka nitie lweny kod mau mag lwenje lakini ka ng'ato ni kod Nyasaye maduong' monyalo padore godo tawacho ni Jehova noero nyalo kelo ni geno ka geno selal mano miyo tinende kawuono ni achomi kod Nyasaye ter Nyasaye maduong' mawuono warruok amina majatim gik madongo eno neni Nyasaye nong'eyi jatelo ong'eyi kama initie ong'eyi lweny mikale nyako ong'eyi lweny mikale mama lweny mikale dichuo Jehova ong'eyo to in iwinjo we lus geno we geno ni mondo lal iye kum Nyasaye maduong' maratego wach mana wuoyo kawuono ni awuoyo kum ng'at masiche moko geno selal ne uwuothe kod piny ka geno lal Yesu nitie nikech ondikie mumania onge gima nyalo tamo Nyasaye adier gima nyalo tamo Jehova onge samoro setem ga nyuondi to tamore en wach manyuola obede piny gigoye bura mondo ging'e ka ginyalo konyi gitemo lakini tamore we nyisi ni Rabi ni kod teko Rabi ni kod loch Rabi ni kod nyalo enu nyalo kelo geno kama nyuola setemo motamore samoro joodu gisewuoyo mondo gitemni otamore ino ka ngima ni dhia weche teke nyimi gik midwaro kubed kare alero ni Nyasaye maratego ruoth majakel geno Yesu wanonyalo en gi teko gi nyalo en kod teko kod loch mar yuayi mar golie bugo Nyasaye biro golie bugo mikale no obiro golie tipo mikale mar tono obiro golie lwenyo no obiro golie weche matek momako ngimani obiro golie masiche mokiradogo obiro goli weche maleo chunyi obiro goli weche mamayi kwe yeye kum Nyasaye yeye kum amina majatelo yeye kum Rabi mawuono warruok eno biro biro adwani ye iguni Nyasaye majakel geno kata kalo mane ho mar tipo mar to kata kalo kuonde matek ma ngima na kuonde go kalie samore se kalo kuonde
matek wingu iki iwinjo ka kuonde mikale iki okoromo kod kalo kanyo. Adwa ni yie kawuono ni Ruoth manyalo goyi jek nitie. Nyasaye maduong' maratego en pokolo, en gi teko, en kod loch mar konyi, en kod loch mar muomo kodi, en kod loch mar tamo wasigu. Iye kuom Nyasaye maduong'. Awacho ni tinende ni Ruodhwa mwayalo nyalo, en gi teko gi loch, obiro dhiro wasigu mogol oko. Kata bed ni weche tek manade, amina kotelo mbele to wan waluwe aluwa. Kitelo Yesu telo mbele to chunyo bedo kodi yie. Iguna setimo yiero mag piny, asedwaro gige pinye ni, asemanyo gige pinye ni, samoro kuonde go geno onge. Asemi ni winjo geno ni kuom Yesu ka gik mane ji kwano koala, gigo tindo mana nono, joma ne kwano chamora, gini beti gidomo kod chando. Awacho ni da ni kuom Yesu, nikech Yesu nyalo kelo geno, eno nyalo miyi gimi geno bang'e, onyalo kelo ni geno mabang'e, kata be ni geno ni oselal, ineno kayo gi ketol. Awacho ni jakel geno bang'e nitie. Ruodhwa manyalo kelo ni geno bang'e, Nyasaye manyalo muomo kodi, Ruoth manyalo buogo wasiki, kata ka beni wasigu osegeng'o yo. Ang'eyo Nyasaye maduong' maratego obiro buogo wasiki, kata beni gidagi ni ok inyal kalo midhi. Adwa ni yie nikech wayie kuom Nyasaye maratego, wayie kuom Nyasaye ma jahono, jal manochwe piny, to chwe polo, to chwe mise mar piny ewi pi. En ng'ama dirom kode, riekono to ng'ama nigo, donge manomiyo tinende ni. Adwa ni yie ni Nyasaye no en jadiera, kata kawuono nyalo kelo geno, kata tinende ni onyalo kelo geno, kata sani onyalo kelo geno. Ni miyo moro mageno selalane, ne dichuo moro mageno selalane, ng'at makale matek, ng'at ma midhiero mako ngimane, ng'at ma wuotho to kucho, jal ma samoro lura, jal ma seche moko separo kama onyalo nwang'e konyruok to tamore. Iwinjo Yesu nitie, amina ma jateko mawuono waroka. Awacho ni wach Nyasaye ni nego chopni kama nitiere, nego iwinje duol ni iguna diera ni bende chunya dwa ni mondo mi ayude geno kuom Nyasaye. Jehova manyalo duoko geno ma kata nyuondi odagi, kata giwiti oko, kata ni chiel ng'ama dewi onge, ini be chunyi osepare ni to kata gi nyithindo. Awacho ni Yesu nitie, weng'o mondike mumbe ni nyithi kiye kod mondo liete geno tongo wang'e. Nyasaye no nyalo kelo ni geno, onyalo goyi jeko kelo geno kuom nyadichiel, kata lwenye mikale tek, kata weche mikale tek, kata midhiero mikale tek. Awacho ni kawuono yane kuom Nyasaye maratego, yane kuom Amina manyalo. Iwinjo kata ne giuso Joseph gi ng'eni kare oselal. Nyasaye ma jago ji jek, Ruoth no paro dichuogo no mokete prime minister, okete kama, okete store mipoge cham. Kech ne koro kunyalo winjo odak maber nikech ng'wono Nyasaye. Kata Nyasaye okodeo pek ma ng'ato kale, Nyasaye okodeo ni sekala lwenye machalo nadi, okodeo ni sidi kod higni adi, okosedeo ni wach mane mosechamo ngimani, okodeo ni wach machamo ngimani no osetieko higni adi, okodeo ni tuo ma ngimani samoro osedak kod higni mang'eny maseche moko in be king'e adier tido ka samoro ok nyalore. We anyisi ni gik matek ma ok nyal kuom dhano Nyasachwa nyalo. Mamoro wacho ni koro wang'wa ok telnwa, mamoro wacho ni wang'a ok telnwa, wan yie matelonwa. Iwinjo adwa ni maka ni yie igona dier Nyasaye maduong' maratego, kata lwenjo chung'e nyima, kata kale weche moko matek, kata wasika osegeng'o yore, kata kuonde ga duto madhiye aonge kod geno kod yie. Aneno ka giga moko duto matimo samoro gini weche matek mokanyal. Anyisi ni winjo adwa ni yie nikech Nyasaye mwayalo jadiera, Nyasaye mwayalo nigi teko, Nyasaye mwayalo jahono. Ruoth nyalo rieyo bade, Nyasaye nyalo kelo ni geno mogoyi jek nyadichiel. Onyalo kuodo wi wasiki, onyalo kuodo wi anyuola, onyalo kuodo wi joma nobedo piny ka seche moko pango ni maraj, joma nong'e ni seche moko inibaye piny kukini nwang'e tich. Awacho ni jakel geno nitie. Biwinjo ka Nyasaye nyalo kelo ni geno, biwinjo ka in kod geno tinende ni, biwinjo ka geno moro donjo e chunyi, biwinjo kichako bedo gi geno e ngimani, bineno ka geno mane orumo Jehova kelo kendo, bineno ka kuonde moko manyien neno ka ok nyalore, bichako bedo kod yie ni koro nyalore, bineno ka tuo ma samoro osewach ni ok nyal chango, biwinjo chunyi kadier ni kawuono ni tawinjo ka tuo ni weya nikech Nyasaye nitie. Bineno ka nong'no mosemaki
kodo lwenje mikale binu ka geno nitie nikech Jehova jakel gibi geno bang'e seche ma koro geno lal seche ma koro yogi kenam sama koro ng'ato neno ka ok nyal kalo loka mane sama Jehova bire kubiro kod teko ubiro kelo geno kada Nyasaye nigi teko Nyasachwa ni kod nyalo mar tamo wasigu dungi yeye kama initieno dungi yeye na mina nyalo dungi yeye ni wachi matek machandi no ruoth nyalo gubiro go ijek Nyasachwa no nyalo kata geno lal kata tuo chabi machalo nade kata lwenjo go ngima ni machalo nade kata kale pek machalo nade iye kuom Nyasaye maduong' maratego iye kuom amina majabiro ino jabira chien ruoth timo gik moko machien mondo dhano ng'e ni karo nyalo seche ma koro ji neno ka koro owei sama koro gigeno ni ogik tung ma koro owei gi wei idong kendi samoro nyamasi mane sama Jehova bire mondo nyisi nyalo mar tekone nyisi nyalo mar bade mondo nyisi ni duong' mare ok orew gi ng'ata ng'ata duong' mare ok nyal rew gi ng'ata ng'ata kiseyie kuom Nyasaye tadwani chak winje chunyi na mina jalo mwayalo njadiera kata obedo lwenje manade kata obedo weche matek manade kata obedo kuonde mikale matek manade chak gonyo gige chunyi chak winje chunyi ni Yesu nitie chak winje chunyi ni ruoth kelo geno kendo chak winje chunyi ni dhi another step chak winje chunyi ni dhi kiwango moro iwuok e kiwango manyo nitie iwuok e kiwango mar tuo mar midekre iwuok e kiwango mar parruok iwuok e kiwango mar chiedho nade iwuok e kiwango mag lek maricho ichako bedo kod lek maber nikech Nyasaye ni jadiera enubiro ka geno selal kata sani Jehova biro biro Nyasaye maduong' maratego obiro biro ka geno selal Nyasaye maduong' mar ono geno ni oselal samoro ni somo kaka yudo kaka kidhi skul onge geno ni olal kanyo Nyasaye maduong' maratego biro goyi jek kendo nyadichiel mondo ichop e kiwango machielo mane miyo tinende nigi sani adwa wuoyo kodi sani kiwinja aguni winjo gol geno ni kamisekete samuri seketo geno ni kuonde mok nyal konyi aketo geno ni kawuono ni yeye kuom Nyasaye samuru gigi mani geno kuomgi gigo selal moko sego jokse ni asosekaw idonga chiedho nade gi parruok iwinjo Yesu nitie jal manyalo kelo geno Nyasaye maratego enobiro ka geno ni oselal obiro ka koro ji neno ka ok inyal ini yeye kuom Nyasaye ruoth biro duoki ngimani masamoro ne dwaro samoro kiwuotho tin ma photocopy original mari biro bang'e pek mikale nyalo miyo okibed gima in lwenje magoyi nyalo miyo be okibed gima in lakini kiyie kuom Nyasaye tibedo kod geno Nyasaye ma jakel geno ka geno serumo ruoth ma jakel geno ka koro ji nyiero ka koro ji wuoyo to wacho weche moko kare ngimani giwacho ni samoro kinyal gineno ka koro seche moko kata lope mane in go wasigo sechwado tieko nyithindo mane nyuolo nyithindo ja wasigo barogo samoro idong penjo kata koro loyo kata joma nonyuol manok onyuol koro loya lakini Nyasaye maduong' mar ono nyalo dugo kendo mago ijek Nyasaye no nyalo chung kodi Nyasaye maduong' maratego nyalo ting'i malo nyadichiel Nyasaye nyalo tamo wasigu ma jogo siboi onyalo tamo wasigu ma samoro jobiro ma jonyiero miyud ka geno manyo iparo no lalcha geno chadugo kendo emomiya wuoyo kodi sani kami winjae adwani mondo igol chuny matho adwani gol chuny madoko piny adwani gol chuny ma wasigu loyo adwani chak bedo kodi yie adwani chak winjo ka geno bedo chunyi adwani chak fwenyo ni kara Nyasaye nyalo duoko ng'ato e ngimane mane nitie kata ngima modwaro nitie ngima ma samoro jachinja nyalo goli mane nitie maduoke piny mageno lal eka nitie ngima ma samoro dwani mondo ibedie tido ka mondo ichop ngima no ok yot alero ni niya kawuono Yesu nyalo ka ng'ato ni kod dwaro ka ng'ato ni kod yie ka ng'ato keto geno kuom Nyasaye to Nyasaye ok nyal uso ng'ato nitie joma oseketo geno gi kuom joma nie piny oseketo geno gi kuom piny mi piny ouso gi mi gik mane gi geno mane jowadegi o promise gi gik madongo ni gidhi yudo gigo gi anono ka ok ginwang'o
mane miyo tinende awuoyo kodi kanyisi ni winjo gol geno ni kamisekete gol geno ni kamiparo ni geno ni nitie no geno ni no kibi yudo kanyo geno ni tie kuom Nyasaye maduong' maratego makiyie kuome Nyasaye maduong' mar ono makichung'e nyime tiyie to Jehova no biro kedo ni obiro tamo wasiki obiro tamo lwenje masamoro gore kodi iya kuom Nyasaye chak loso yieni chak loso geno mari chak wacho na dier adwa winjo adwaro geno adwaro bedo gi geno adwa bedo kod yie ni gik ma ok nyalore na weche masiche moko sebedo na matek lwenje moko masiche moko setama weche moko masiche moko aseloso kaka dhano asetemo ni mondo alosi to tamore wach masiche moko isetemo manyundi obede manyaka jo sirikal obede wach masiche moko kata odi no pogore kata nyim chief nyim sirikal migotere kaka bro nyalo Nyasaye nyalo duogo odi cha kendo bede gi yie kod geno nikech Nyasaye ma jaduoko geno kama geno selale kama ineno ka kuru geno onge sama kori neno ka ngima ni dhi kamarach sama kori neno ka ichomo tho sama kori neno kidong gi lweti nono sama kori neno ka joma ni geno kuom gi teo seringo weyi sama kori neno ka lwenji kuru dong ni kendi kata pek mikale kuru dong ni kendi yie wa kuom Nyasaye wa yie wa kuom Amina Manyalo yie wa kuom jatelo mar ono yie wa kuom rabi yie kuom komanda maduong' mar lweny mano miyo tinende ni achomi kod Nyasaye achomi kod Amina ma okolo achomi kod Nyasaye maruodho ono achomi kod ja paradiso achomi kod Nyasaye manege teko nikech Nyasaye Nyasaye ma jadiera en pokoloye manyaka chieng' kata sani alando ni Yesu nyalo alando ni en kod teko kod nyalo maduong' mano miyo tinende ni ondikie muma mana somo mugik chama wacho niya nikech onge gima nyalo tamo Nyasaye en wach mane mineno kotamo ngimani leny mane mineno kagore kudi motami kalo awacho ni kawuono Nyasaye maratego no nitie yiewa na mena biro kalo kodi Nyasaye maduong' marono ruoth ma jakel geno kama geno selale kata bed ni geno ni oselal Yesu nitie ma jakel geno Amina biro chung' kodi obiro goyi jek nikech ondikie mumbe ni bade ok chiek ite be ok oneno manyalo tami winjo joge duomo dog ni Amina kata lweny matek manade Yesu nitie mar ywayi obiro ywayi kama tekno ujabiro ka geno selal ujabiro ka paro koro ok nyal tiyo ujabiro ka depression donjo to Nyasaye maduong' maratego no nyalo kalo kodi kanyo chak iyewa ang'eyo Nyasaye maduong' maratego no mane mumi adwa lamo kod mine moko adwa lamo kod chuo moko adwa lamo kod nyako moro masamoro geno selalane kong'iyo ngimane to noka ok onyalo noka nitie lwenje moko makedo kod ngimane kawuono ni adwa ni yie ni Yesu jatelo nigi nyalo en kod teko to ndiko be wacho ni kama initieno Nyasaye ni kuonde duto kama initieno teko ni nitie nyalo ni nitie kata in osiptal Jehova ni kanyo kata in ohandi nitie kanyo kata in gari nitie kanyo kata iparo kata in ofisi moro en kanyo kama lweny goyi no Nyasaye ong'eyo kama geno selali kama ineno ka koro kinyalo kata winjo kama initieno ma wach matek gore gi chunyi ruoth be nitie kanyo ng'eyo adwa ni yie kuom Nyasaye maduong' maratego nikech ruodhwa no obiro ne ng'at mageno ni oselal jal maneno ka koro geno onge jal mosewit mojwang' samoro kawuono ni aliwacho ni niya we witu geno Nyasaye ni kodi lek maber en kodi dwaro maber kata beni joka jojuwete gi Joseph no wito Joseph oko to Nyasaye maduong' maratego ne ni kodi dwaro kodi maber ne ni kodi geno maber Nyasaye ma jakel geno bang'e kata sani Jehova biro kelo ni geno biro chungi mtanda mal bidekre Nyasaye biro kelo ni geno obiro siri kama initieno adwa ni mondo lamo kodi Nyasaye nikech ang'eyo Amina ma jatelo ang'eyo ruodh waro oko ang'eyo Nyasaye ma pokolo ang'eyo rabi ma jachungi joge adwa ni mondo ikawa ne yie adwa ni mondo itera ne chunyi enyim Nyasaye kuom yie nikech ndiko wacho niya ng'ama onge kodi yie ok nyal bedo malong'o ne Nyasaye mano miyo tinende ni adwa ni bedo kodi yie ma onge kodi kiawa yie ma ok omed gariyo igona diel lwenja ni osebedo ka chamo chunya lwenje ni eri obedo ka chamo ngimana asebedo maonge kodi kwe awacho ni niya kawuono
tieno en kod teko mar timo weche machandi, en kod teko mar duogo geno mano miyo ni winjo kama en tieno kaw dakika ni moro mondo walame Nyasaye majakele geno, ruoth majakele geno bang'e, Nyasaye majapar joge we walama ne Nyasaye maduong' maratego, amiyo duong' wuoro maler, ating'i malo Nyasaye maratego, erokamano kuom nyalo gi tekoni maduong'. Ipar dichuogo ne masira mokale, ipar miyo no kamokale, ipar nyako no kamokale, ijaduok geno bang'e, rie badi Nyasaye mondo ikelne gi geno, itamo wasigu te magore kodgi, abedo kodi yie maonge kiawa ni ng'ato ka ng'ato mane kale mapek, ng'ato ka ng'ato manokoso geno, wach ni osechopo kode, tindike bumiri Nyasaye majaono, we badi Nyasaye mapek, we badi manigi nengo mondo bedie ngimagi, erokamano Nyasaye kuom duogo nigi geno kendo chung' kodgi mana kuom yie e nying Yesu majawar. Erokamano wadu mane wuoyo kodi ka iluongo ni Dano Chieng' Okech, an wuod Asembo kamoro ni Kabondo. To sani adak e piny Awasi, ajatich Nyasaye kanyo, an pastor, senior pastor mar kanisa mar International Fellowship of Clergy. Samoro inyalo dwaro mondo irad koda number 907 40 06 41 43 kata 07 38 38 98 95. Nyasaye maratego mundu kendo chung' gi joramogi alando ne gi maber ng'wono Nyasaye kod kwe mar miwafu mogundho mondo bede ngimagi ndalo duto kaachiel kod un mana kuom yie e nying Yesu majawar. Kwe. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Ido curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mba jogo twak mar rameny piny. Chik by ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich gima wadhi gi art onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what gima Jakom dwa wacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Bich ba foto Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kick by. E piny mopogore e kind yore kod thuolo, ngima nyako moro chiegni lokore nyaka chieng'. Anyisi, ka gimoro timore ni lona nyathiwa, kanya onge. Gima ne nenore ni en mana paro achiel kende, ne olokore mobedo ywaruok maduong'.
Okasechi, adwa ni ng'eni Okasechi. Be obiro rwako ngimane manyien, koso obiro bedo gi parruok kuom gik mosekalo. Kato janeko kamano kiteto rach, lakini yedhe gigo to konyo. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. tamo gisudo nyime bimaka lweta lwandana aneno wuoth bor jalwenyi wuotho ka dok chien bende tamo gisudo nyime bikonya kedo lwenyge ok anyal kionge atego talage mono ok anyal kionge nyakondo mula ok anyal kionge ratego yi itele nyima ge mono baba yae osiep na ine makitele nyima tewinjo kani gi kwe bimonde tela lwandana ratego ine makitele nyima tewinjo kani gi mono bitele nyima lwandana osiep na ine makitele nyima tewinjo kanyalo loyo lweny bimake lwenda ratego ine wendo makole ima wendo tewinjo kani gi mono bikonya kedo lwandana jamwa dukene makotele nyima
Tavinjo kan ke cher moloyo bitele jima wandana Osiepa chel kana mako lweta Tavinjo kan ke kwe bimake lweta wandana Wine wendo makolema Tavinjo kan ke ngono bikonya kelo wandana Michael the DJ. Okanyal kionge rate Okanyal kionge suluwe Okanyal kionge baba Ngamanyalo konya kionge Ngamanyalo yaona kionge Ngamanyalo changa katujo sieko Ngamanyalo pidha kakecho donjo kionge Ngamanyalo rwaka katugo sieko kionge Ngamanyalo kwanga kana murigo magoloka Ngamanyalo maka kapoka kierupi Ay Ngamanyalo chunga kapoka podolwa Tego kionge Ukanyal kionge baba Ngamanyalo jiwa kawecho donjo magoyo chunya Ngamanyalo jiwa kawecho donjo magoyo chunya Ngamanyalo maka kapoka domkena Hey usieporeko Ino siema kukorenga Okanya dekana lwanda wuzugo Ay okanya dekana lwanda wuzugo Akwero okanya dekana lwanda kionge Usiepna okanya dekana kionge Ananyalo chako nade kionge Usiepa nyalo chako nade kionge Akia gimani jime Gikmarita jime okang'eyo lwanda Anyalo chako nade kionge Jambe jiyo kionge Kama nyalo mejo yore na malo Kanyal dekana lwanda kionge Berabi Yatelo kanyal kionge Kutete koda Kanyal kionge Kutete koda Yamono kanyal kionge lwanda Usipate koda
Ijadiera Yesu yo. Keliogi kumaungu bedie mantie waluongiruo. Baba. Sechoromo waluongo Yesu ema. Awachoni sechoromo waluongo Yesu ema. Manuelo maduoko lamo motamore. Wabudo gaminga Yesu ema duoko. Analuongo Yesu bili makoro. Ratega luongo i bili maono. Iga mokelo na neno malit. Iga mokelo na neno mochwero piwanga. Iga mokelo na neno mokalore. Na leo gi nyithindo elueta. Yatimo to na leo go elueta. Ina mani duoka sana yo. Ina milima wendo bilima koro. Matego kilimo miere bilima koro. Osana kilimo miere bilima. Samilimo miere bilima koro Yesu. Samilimo nyiri mapinyo dongo go. Samilimo miere bilima koro. Samilimo jogi chako kodawa. Matego kilimo jogi chako koda. Dano nyalo wuoyo ini wachango. Dano nyalo nyiera ini wachango baba. Samaji wuoyo ini wachango. Matego ni linga nirito duoka. Linga tirito duoka. Rise Entertainment. I decoda. Onda chopi ngono. Katego kalkoda. Okwato gilwenje makalo. Ali decoda. Onda chopi ngono. Katego makreta. Kiriwe ya podi. Awacho ni decoda. Onda chopi ngono. Katego makreta. Kiriwe ya ilwenje.
jolwenya neno dongchie Nyasaye mondi meda teko irapodi Isira Kirweka Jehova mondi meda teko irapodi Isira Kirweka Jehova mondi meda teko irapodi Iuma kaka gweno umwenye tina Nyasaye mondi meda teko irapodi Iuma kaka gweno umwenye tina Jehova mondi meda teko irapodi Bijola jolwenya neno dongchie Nyasaye mondi meda teko irapodi Bijola jolwenya neno dongchie Nyasaye mondi meda teko irapodi Kiriwewa Kech ko weyowa to wabro Pungulu wabro lwar Pungulu donge Pungulu okay lwar mane mapangala mada DJ osirwa kinde duto Weyowa kabisa Uyada da DJ marino kwa winji marino kwa winji amen want the second service to nikech kinde be osedhi kabisa to kwadwani wa medicate okataka moro kwadwani kaka waflono kaka wadhi donge wayeye mudhadio rwakwa to beno mafom bende oikoreka kod form mage donge to happy birthday brother Bernard happy birthday wacho ni every hour makoro hour we are in the sixth hour fifth yes happy birthday brother Bernard thank you happy Father's Day oh thank you happy Father's Day blessings to be yes potential the DJ yeah Nyasaye omedrito amen joma be utiyo tich maber ang'e nitie nyithindo mabende tegemea the DJ kata wedene donge mategemea hii samoro chulo school fees achiel ariyo samoro yore shopping moro pocket money moro mano ina father figure onyo crips donge the DJ wow donge ringos numbers tam moro kanyo tam timo maber ko moro do mano ber do mano omedo puonjrego lakini med me tips kechin be kore kechako come for lessons angeni sani kore chalo ni sebedo jalony okay bas gweth Nyasaye mondo gwedhu mathoth ahinya amen anatieko kanyo thank you dadij machiegni time Injili kalo happy Father's Day to all fathers. Happy Father's Day. Kauno en special edition ma Father's Day. Koro Happy Father's Day. Nyinga Ken the DJ, the chwalist words and before behind. Second service osi chakore. Agino ni rio maber, nyase oseriti maber. Karibu sana. Wantie Facebook Injili Kalo. Mano Facebook page, official page mar Injili Kalo. Kas inyalo yudo Ramogi TV. Facebook kacha. The Blue Badge. Kata YouTube. Wantiere live kanyo enyalo dhi YouTube kanyo mondi subscribe mondi comment wabro neno otemari wabro some studio kae and Ken the DJ Roda Nyarko Kitmo gi brother Bernard machiegni time Injili Kalo waheru amina time Injili Kalo waroko kawunano kawo mang'eny waroko chenro mar Injili Kalo second service keto nyuoli podok yes we thank God kawo mang'eny jos na nyajony for that team still very young I'm still children but waroko chenro mar Injili Kalo nyinga beno tiende kata brother Bernard Verino kane Roda Nyarko Kitmo machiegni Nyasaye mondo telnwa nyaka wachop e giko angwa bir kanyo ko jawer Millicent Ogonda bang dakika matin kaw kamano to bena mafom bena mafom be ready monde basi thuoloni chunywa ogo ne Nyasaye erokamano ka wadonjo e chenro mag juma kaka pile wantiere e chenro mag juma kaka bende wawacho ni ga pile kadiher mondo itudri kodwa e chenro mag juma inyalo tudori kodwa e namba marwa mar SMS 23600 SMS line marwa kata email injilikalo.rms@gmail.com injilikalo
kenya.rms@gmail.com kata namba marwa mar ote machuok 2 kata inyalo tudori kodwa e Facebook page marwa Injili Kalo, kata inyalo tudori kodwa e TikTok Injili Kalo Ramogi TV. Mago kuonde ma inyalo tudori godo kodwa mondo iornwa chenro mag juma ma intiere godo kacha. Aya, kawuono wantiere kai kod wende manyien. Wende manyien. Wer mokwongo wantiere kai kod wer mower Chunya, mower kod Geoffrey Hedrins. Geoffrey Hedrins, Chunya. Chunya dwari osiepnayo Chunya dwari Awara baka Mana ilongo ni Geoffrey Hedrins wer en Chunya. Awara baka Chunya Kenda dwa donyo kanyo maber Dedi je mbagi Akia gimotimre Ikia idwa nade Okay, watch. Yes, sir. What? Adhi timunie next one. Okay. Aya, the next song want to record wer mo wer kod Steve Osongi, where en Matendo. Matendo by Steve Osongi. Can the DJ? Mambo ya ajabu. Mana Steve Osongi weren Matendo. Yesu timo gik madongo. Ametenda mambo makubwa. Mambo ya ajabu. Aya, want to record the next song. Ma entiere kacha Maureen Benson where en werena mo wer kod Maureen Benson. Twende kazi.
Ai. Maureen Benson wer mamita ahinya kanyo. Kabisa. Kowero wer ni Werena. Mower kod Maureen Benson. Yes. Song ya mwisho donge? Yes. Katika album hii is called mano koro iluongo ni Song of the Hour. Wenye selector. DJ Selector. Joka Meja. Ochako biro gi another very hot one. Gibiro Gimbi. Kendo gibiro Gimbi motegno. Ka giwecho kachacha ni Yesu biro Gimbi. Were ni Yesu biro Gimbi mower kod Joka Meja. DJ. Donjo mamit. Joka Meja. It's okay. Obiro. Obiro. Gimbi. Kamano. Ai. Podi ido. Yesu to biro. Iriambo. Yesu to biro. Ito riamba. Ibro chwade. Jose wacho nini Yesu biro Gimbi. Podi dao. Lelo romo gi lelo. Ikoro Yesu to biro. Okoriti. Obiro. Bas. Nikwara gi ajwang mage mane wantiere godo odiochieng' ma kawuono chenro mag juma. Kidwa tudori kodwa, email marwa en injilikalo@rms@gmail.com. Namba marwa mar ote machuok en 236. No. Mago emokel ni kod bena wafom. Odiochieng' ni ma kawuono mar tarik 21 dwe mar auchiel higa en 2026. Geographically, this day today is a day when the sun is overhead the Tropic of Cancer. All right? Today. Okay. Now, the same date next month, the sun will be overhead the Tropic of Capricorn. Okay. Hello? Nyasemo. Mano namako kabisa nikech gino no puonja to kang'iyo to aneno ka in the date mar birthday na. Amako marach. 21st of June. The birthday is mine. It is birthday. We bless the Lord. Amen. Thank you, sir. Amen. Bless you to my son. God bless you. My son. Dad. Amen. You have not said thank you, Papa.
Bas ka waduogo. Wadhi duogi jet Nyasaye jawer Millicent Ogonda mabende wabro pako godo Nyasaye. Yes. To wang'eyo ni wer mabende producer oyiero na DJ kapok Millicent obiro. Kamano. To Yesu biro gimbi. Very nice. Thank you. Joka Meja. Lore. Koro yon kama intie no nikech obiro. Obiro. From the top. Don't. From the top. Okay. Oh yes. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. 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 Usipchunya kotele nyimwa tomudho katabiro mwoma. Tolero marosano setelo mbele waonge luoro Yesu sekao chelwete. Aya Yesu kotelo mbele mudogne wasiku katabiro mwoma. Paulo chelwete. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Sirikali yore mo winjo chogo Nyasachu muma to winjo dendo Yeya magoja paradiso. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Ile maluongi kalwenjo donjona Neni konyo ana maluro dhodho Batima itango majiyo neno Gimata mionge woi makayo. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Yesu kotelo mbele na wasiku katabiro wa yora. Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Injili Kalo. Manuel donde huo eko de amo Yurichile waduwa mejo sekejo To unu chikune kamejo donjo Koderinge nyime kone no wange. Aya Yesu kotelo mbele uwadogne wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Manuel donde huo eko de amo Yurichile waduwa mejo sekejo To unu chikure kamejo donjo Koderinge nyime kone no wange jodala. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Penye bana ucha mejo sekecho Ringie chose rumu Donde uene menya ke wigode To yende magisida no turo rumo. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma. Ewa pinye bana ucha mejo sekecho Ringie chose rumu Donde uene menya ke wigode To yende magisida no turo rumo. Aya Yesu kotelo mbele baba kotelo wasiku katabiro mwoma. Aya Yesu kotelo mbele wasiku katabiro mwoma.
gibi mali. Osana biro gibi gibi. Wangini gibi mali. Osana biro gibi. Come on. Wangini gibi mali. Amina biro gibi. Wangini gibi mali. Nyasantwa biro gibi. Wangini gibi mali. Amina biro gibi. Konyana bot. Wangini gibi mali. Osana biro gibi gibi. Wangini gibi mali. Amina biro gibi gibi. Wangini gibi mali. Obiro gibi. Wangini gibi mali. Ana
Huyo Kar climax nanyo poka chope ga hina. When awacho wero yani mo wero mogik ni. That last song. Donge kar koro kama huyo Yesu. Aparo poka winjo ga nyaka kanyo. Magwende mane mawero. Magwende makisi. Donge. Kapoko wero giti winyo ni erokamano. Yo praise and worship. Usemiel. Usesuka chini wagone Nyasaye erokamano. Koro wadwa rwako jomoko. Manyalo pako Nyasaye. Mon manoromo gi Yesu gokinyi ka Yesu chier. Manyalo luongo teko mar Nyasaye. Ma koro kadwar jochesa chini. Joruka chini jochese Bwana. Kai tiwinjo ka ngato osechung gi chier kocha. Huyo Yesu yo anaweza. Yesu yo anaweza. Tingene ni chako jibiro ka jipamo mos jibiro ni. Mano gi wuotho ka gibiro. Iwinja? Awinji. Pode gede kama. To nitie sama wang chopo. Iwe ni koth chwege pe. And I think we talked about it sometime mane wawacho ni jowendwa onego consider mondo wende go kik lal gitim gima Rosemary Ogonda timo. Gima sorry Millicent Ogonda. Adwa paro Ogonda. Gima Millicent Ogonda timo no. So that wende go kik lal. Mondo wende go kik lal. So you are doing a good job. You are doing a good job. King your camera where are you? Which one? This one. Bas king your camera ni. Introduce yourself. Mondo jo winjo gi joneno. Onge Millicent maber. Enero kama na inya ne jora kita microphone kuom miya thuolo odiochieng' ma kawuono mondo abiera Ramogi TV. Amor kodwa inya nyinga Millicent Ogonda. Ogonda en nyar kanyamwako na kobodo. Noteda lego. Nyasaye notimona warruok mar chuny ka nyathi ma nyako ma pod tin. Asewuotho gi warruogno e lwenje kende weche mang'eny. Tasekalo weche matek be. Koro amor kuom luonga mondo abi Ramogi kawuono. Nyasaye with now. Amen. Yes. Amen. Amen. Wende Millicent wero doluo to kochopo nodwa dhi e climax. Otwade Kiswahili. Tamu. Kendo tamu. Kendo Kiswahili makoro donjo maleu mamit. Kendo wero gi mayom. Simple. Inyalo nyiso wae ang'eni Millicent nosebiro kae chon donge manyiso ni maduogo ni mar ariyo manyiso ni wagombo be mondo wawinje ni wer mane manyien kata wende mage manyien mabendi duogo godo ilose about them to kamano pok itimo to inyiswae siri mari kaka itungo wer nikech style mar Millicent ni kata Doluo Kiswahili manyiso nodwa ni jite bende owinji kichako winje tinjo kadholuo kangi chopo koro climax Millicent koro donjo ni Kiswahili maber to en ro gi Kiswahili kadinyo winjo wacho kabisa japuonyi ni biro puonji mondo imbi wer mano Millicent Roda ingeni ya Kiswahili sio mdomo yetu donginge maler kama kabisa to na winjo kaji wacho ni wero pako Nyasaye ok dhi gi Kiswahili to kana tin to na winja ka be no dhi adhiya ne wawero gi mogadhore ma Nyasaye ma winjo tiege to watu wang'eni wapako Nyasaye iwinjo koro ka ji ne wacho ni ok nyalre tana ero ga wacho ni gima ok nyalre no nyalore kuom Nyasaye koro na bedo piny to kanindo ga gotieno to wero biro na ilek to jarwe nyaga koro kane poda tin to ne gibiro mokikore Kiswahili mabe akia be ukawinji Roda to gin gibira koro kanga chiwo to mondo mi achok gi betama koro kana chako ndiko wer inano wer mana wero mokwongo mana kiko gi Kiswahili milongo ni Yesu Sirikal na wero kani elweny mapek kech no yudo ka wangarama ma ok anyal neno gimoro kata chieng' mana bire Ramogi ka na rwaka ngulu to kawuono to karwaka ngulu ng'ato nyalo penjore nang'o momiyo Ogonda chien kocha no rwaka ngulu ing'eni nitiere shida ma jower kale mapek ma ok ginyal lando nitiere ikoni ka ng'ato wacho ni Millicent cha wer kama to koro makama ema koro timore ne ang'o momiyo makama timore to wacho ni Nyasaye oromo koro kwaero lando ga pek ma wakale yuda ka walingo do tigo chungi ne Nyasaye tikoni Nyasaye gol na mzigo ni koro no yudo ka wang'arama kabisa no yudo ka leko nen gima nogore wang'a e lek to ka chiew ka yawo taya to gino donje wang'a
tiende ni lek kikwatugo go kuom joma war ka gino donje wanga awuotho gi loyo wanga higa chiel higa mar 2 ka release my first song meluongo ni Dak e Tipo te kaka gino luwa Roda Kenyatta ka wuothe nitiere miwacho ni kotamo dhano tera ni Nyasaye Kenyatta na wuothe higa 2 moya una file ma jo Kenyatta wacho ni an gi eye cancer eye cancer no gik nikoro ginyisa ni kotamore ahinya tamany kaka inyalo tera India mondo odhi opim wenge na gi kokamano koko yud tuo to golgi ananyiso daktari moro ni okawinj ka wang koro miya ohala onge gima wang koro konyako nikech girama ma okanyal neno to ne ginyisa ni koro kiwinjo kamano to inyalo dhi golgi anawacho ni gima nyalore sana golo gino kanyalo miya kwe tadong no na chak manyien to na adoke oda kosenyisa ni an gi eye cancer ben na ywak nitiere seche moko minyalo wacho ni wakao gima nitie no na ywak na beda piny ta ywak tang'iyo nyathina madwa weyo tapenyore ni nyathina dwa wegi ng'ama dwa rite yes wede to nitie mak mana ni ng'ama nyalo rito ni nyathi kaka ni rito onge tok kana setieko ywak to nakoni kora dwa face the situation kaka koro en no akoni muofu dongin kore mi e choma tiri dwa biro wadwa rado kodi kora koni Nyasaye miya thuolo nyadi chie adhi apaki tangeni tok paki no tadhi beda muofu kata kore tara India gola wenge na to wer mana dwa dhi pako godo Nyasaye nen mana nasi nini Yesu serikal na winjo ka wendo no siko chapa to chanda to kaka dhi studio bende unge nikech ngeni kitim clinic Kenyatta igariyo oko pesa mayot and millions of shillings ma piny ruwenyi nitiere seche moko ma piny ruwenyo ngato roda koro kane awacho ne Nyasaye kamano to awinjo ko meda teko moro matin an gi daktari moro mane ya Mama Lucy koro ne an gi daktacha iwinjo ne an gi nyamrecha kanyo mar piny ni en Nyarokuyu to ene mochung ne Mama Lucy a unit koro no ne sama winjo maracha ahinya to nyalo luonge to dhi clinic ne to manyo kako keto na yathi yedhe go bentiere moko mane okiyiena monda ne korgi nikech an wanga ndira masate sama tinan Kenyatta sama to kadhi na dhi gi public means bro chuni ni dhi gi uba nikech ine remei wak ma okinyal ka chopo Kenyatta na chopo ko mak lweta kama kiwuotho koda ni ka onge gima nyalo neno and in fact anyalo gono siep na moro ni Isaiah otieno ero kamano kano gik matek to Isaiah no ema ne biro to gola yot to kela Kenyatta to nyamera nitie Kenyatta kore en mo makolo lweta kotera kanye a unit malo but Nyasaye notimo na ngono mana dhi agolo wendo to esama na golo wendo no nitiere weche mana kwane wendo no ni kila siku Mungu yu mwema tiende ni kata tho to Nyasaye pod ber kata okotimo na no setimo na chien pod ber kata bed mana ni achopo ni koran muofu to Nyasaye pod ber kora koni Nyasaye inie me ber kata koni nyamrecha Nyasaye ine nyamrero ine minyalo chango to kata ka okichanga pod king ni chaki changa ngama chielo pod intie kata koni Yesu wala nikech kata kapo na lokora muofu bende situation na biro ngiyo go to be pod biro mana bedo na wala nikech pod omeda ndalo pod en wala amen koro mane mano mi agolo wendo no to tok golo wendo no ma wendo no ero ochako dhi nit en gi video ma ok mare yes adwa ni jowinjo mondo ji siko penjere ni to wende dien ga wuon gi en ganga je kiaga ngama no golo wendo kaluwore gi videos mantiere iye osiepna moro ni DJ Los ma wiok nyal wilgo nokona ni ogonda kaka kori tuo ma in piny ni bi mondo mi watem mondo mi wende ni at least nikech oken wer modwa no tho akiani ngato no osefwenyo ni samoro gonda nyalo I don't know okanyal lero maler nikech anto ngima to wiye no osewilgo nange na dhi tho mane wach mar adiera mana ng'eyo mano 2021 22 23 anange okay nyaka na changi korka an gi like 2.5 years koka nyalo neno maler maonge kio koro Nyasaye notimo na ng'wono mana agolo wendo no koro na wacho ni we kata chieng moro ng'ato mok jadhowa bende kata toka ka se onge bende owinja kata jadhok moro ni Mungu yu mwema ang no listen to that song mango chop mwisho ne ma Nyasaye to manyalo timo ne ng'ato to nyalo timo ne ng'ato koluwo kumwendo and in fact nitiere jok moko mama moro nitiere no siko gona ga simu kona ni wendo no notimo ga godo practice kane en gi stroke to no chung mowuotho kendo wacho na ni mano wende Kuran bago ne Nyasaye ro kamano kum samoro jo magona simu ni Millicent wende ni gwedha
Akiana wuok kuom wer mar ariyo kosawe manyien ni bende dwa her mondo mi lose Warom Jerusalem. Ingeni ya roda wabiro tho. Onge ng'ama biro dong. Na dwara ni mondo apar ne ng'ata mangima mawuotho mowar ma nyathi Nyasaye. Ni chieng' moro achiel to wanarad Jerusalem. Akata in mana bishop mana Amerika. Pok wanenore kodi. To chieng' moro achiel to wanarad Jerusalem. Ting'eni mana kitiyo moriere to wanatimre nade? Wanarad Jerusalem. Ji wito jonyuol ma en wer mana wacho ni we ahogo do chuny. Ji ma samoro neno malit. Ni sama wawito jomohero. Lito pongo chunywa to kik wiwa wil ni mae ngas madhi kawuoro. Jonabi duto noidhe, wuod Nyasaye be noidhe. Stage otieni winjo ka wacho nang'o? Stage ma watimore nade? Ma walorie ni emo pogore. Iwinjo? Tiende ni ng'ato kan ng'ati nyalo lore ndara. Ikri ne lor. Ng'amo war kip ng'amo war mawinja sani. Ikri ne lor anywhere at any time. Kendo kiko wuondre ni thongi. Kendo esama samoro kata ji no winjo ka golo Warom Jerusalem. Teyudo ka ng'ato penjere ni kwani ogonda ni odwa tho? Adwa mana na par ni tho nitiere. To kata ka ng'ati otho to yuag ka in gi geno ni chieng' moro wanaradi. Kaito awero pat moro chien kanyo ni to Yesu biro duogo wananere kanye e polo ka wuotho rumo wananere kanye e polo to tim kinda to non ngimani jalamo wananere kanye e polo. Tiende ni non ngimani sani kapod Nyasaye omi thuolo mari none. Non ngimani ni kata ka wuodhi orumo kawuono ilori stage mar ajali. Ilori stage mar tho apoya. Ilori stage mar hospital nikech kata samo wuoyo kodi kani. Ing'e nitie joma tho sani? Nitie joma inyuolo eka nitie joma tho. Koro nyaka joma tho go ika chunyi kata kapok ochot tineno TV ni mondo chieng' moro warad Jerusalem. Nyasaye ogwedh. Amen. Minisento jiwo maber kabisa. Weche mabeyo mabedo jiwo wagodo. Wakao yweyo matin mondo wawinj weche manyine yo machuok mag migago ka waduogo Minisento bro medo gwedhowa. Amen. Igero kod mbaka to kaka ndalo medo sudo mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4 Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich waloro Juma kod rowere Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana Ramogi TV machiegni. E piny mopogore e kind yore kod thuolo, ngima nyako moro chiegni lokore nyaka chieng'. Anyisi ka gimoro timore ni lona nyathiwa kanya onge.
Gima ne nenore ni en mana paro achiel kende ne olokore mobedo ywaruok maduong'. Okasechi, adwa ni ng'eni okasechi. Be obiro rwako ngimane manyien, koso obiro bedo gi parruok kuom gik mosekalo. Kato janeko kamano kiteto rach, lakini yedhegi go to konyo. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Jo ohala kwano lala bang' mach wang'o bath chiro gi komba kugwen makawuono. Jatend piny William Ruto okone rowere ni nyaka ginyis kido makare kinde magitiyo kod ratiro ma katiba omiyogi. Every pregnancy must be attended to in a hospital. Jagoro e migawo mar thieth Laktar Ouma Oluga ojiwo jochiw thieth mondo okony e duoko piny thoe mine e kinde magiyudo nyodo.
tim kinda. E polo to tim kinda to non ngimani jalamo wananere kanye e polo. Roda no kram. Kram. Ma ngoti ba jamo kram. Akasragi tim kinda. Kata jitie ko wer. Kinda. Wer maber. Ikoni mendo ka ni wero to jomoko pani dwa dhi Sayun. Ji mang'eny nowacho ni Millicent ne dwa tho. Omiyo koro jomoko wendo no ne ok ogwedho. Ne chal ka gima Millicent dwa tho. Ni joma osewero wende aila go ne githoga. Sindu. Koro albe na wacho ni nikech ok na wero wer. Na paro ne mana ji. Tho nitie. To kapok itho ikri. Tim kinda. Nonri. Kamano. Losri. Kapok wadhi. And I think it's important ni mondo jiong nikech ngeni nitie wende moko ma jomoko paro ga niya ni gin wende moko ma ng'ato wero to nitie wende moro ma an personally ahero ga mar book. An jawuoth e piny ok nasiki kanga. Koro chieng' moro ne wan gi ng'ato e gari odhi kamoro to apo mana kachako wero wende no to gari nani ngoma tek gari po ne riembo okoni ne Lingmos lor kama ini lor kata na lor japolo aye but ngeni wer nitiere or serve different purposes. Koro kama en wer mamiyo ibedo motang kiki gallery ko wer ni mano ni wananere timbi penjo ni to Jerusalem ma ji dwa dhi nenore ni ba biro dhi adier atema ngogende kaka timorani ba dhi koro iloko pachi donge ayie kodi Millicent okome darije tuolo mulo sege Millicent yes anamor kabisa na koketi eneno moves we are the moves moto in moves mabe igologi kinjar mayo Millicent ere kaka I train dancing styles ko in gi trainer Ken aonge trainer. I'm the trainer. Pole bas. Okay. Na chon kane ane high school to na dhia donje school choir. To no nyuola ewe. Mama wane jawer no dala okay. Wan dala wane awuok family mar ji mowar. Kama warruok miluongo ni warruok maka ng'ato muoch gi roho maler ku gwen sa ochiko to dala muoch te koro to jochiende ringo wanikelo kata jotuo dala wa kosetamo hospital tikelo jotuo dala wa mondo lemnegi lakini no kwa lem gi yore magalagala nena ena wach Nyasaye michiko go ng'ato tikono ni luong warruok ben luonga Yesu biro luonge tipo kiluongo mi lal ma jatieno chako ywak ma ng'ato donga kangi madir mar Nyasaye nikech Nyasaye chwa to mane momiyo wapake ko wach no jachanga to mana kaka se koni ni nogolo kansa e wanga ka ose wach na gi jo Kenyatta mano kata wadhi kodi Kenyatta sani to idhi ya gamni file mara amen koro an ok ng'ato trainer an ok ng'ato los na wer an wer samoro biro na kanindo to ng'enyne kanindo to mawero kanindo ka jarwenyaga ke samoro yudo kata kia ka simu no dhi off kia motimore ni do podo ingi koro chieng' moro adhi tuwe akoni Nyasaye ye lock na this system ye miya wer godiochieng' kaneno koro ng'enyne Nyasaye jakela wende mana kanena ngima wuotha kama tawinja ka tiun biro wanyalo bedo kamoro ni wago mbaka to pacha onge mbaka no and then anokaero ga ndiko sympathetic songs kosiluongo ni sympathy songs kosiluongo ginango okaero ga nikech anawinjo ka adwa na pak Nyasaye mondo kata ka ng'ato ne tuo to winja nikech gima duong' moingo mwandu ka in gi ngima to in gi mwandu nikech kingima tinyalo timo gimoro amora to ka ok ngima koro ni ka ng'ato nitiere mane nigi chandruok sana mar midekre moro to change to kwawer mondo wamora ng'ato to wawer mondo teko Nyasaye olor mondo wayal godo injili koro an onge
onge ng'ama puonja wer an wende na and in fact an okidie mosebedo katimona wer audios okidie mosebedo katimona and then my first video notimna gi Ken kijana moro ni Ken then notimona daki tipo maber kabisa kaito sani notimna gi Revlight Wycliffe notimona video bende maler kabisa koro an ka dhia kukidi and in fact poko kidi onyisa kata ni Millicent Karach Gol ka watim kama ka bed kama ana dhigi wende kase pango chuth ni ma ka kata dhi kata tieko gik koro an mano e kaka Amen. Very nice. Amen. Millicent de maber kendo tich maber Nyasaye mondo med gwedhi aparo ni Millicent gimoro bende bire pacha sani kata kapok watieko kapok inyisowa kata chenro mabende in godo nyime kanyo inyalo nyisowa kaka iserito warruok mari nikech sami wacho ni idonge kata onyuoli dala mantiere warruok kendo ji owar to ng'ene samoro kidonge dala makamano tichaki yudo ni in maka samoro kedi bayo to war dala kendo ji dhi kanisa de to gimoro be jachin be jarire mana kanyo in iserito warruok nade kuom dakika moro achiel alafu kod nyiswa Anada no wara kaja class 7 to bing ni natuo raga natimo sports tawer gigote anonge gibane baya class be okafuwe class be 1 2 3 kanya be okbaya gibati mote koro esama ne abedo matuo at class 7 noyudo ka atuo raga kato chunya ne ramaga kabisa to kata thiedhna kata timna ne kipidho kiobet nade ok ne nyalrega koro kana mua chieng' moro achiel tawacho ni yawa dala wakae mikele jotuo te mikele ji nyaka man gi ndulme to chango ndulme kifafa jodhoho wadi babo mono nitie mochange dhoho iluongo ni muso kayo mawuodo nyango koro esama ne dala wa en fire en mo fire kabisa tene ni juchene moko matindo gi ok nyal milore kiamua ni wari koro an bende na chiwora do naneno ni podatin koro nyathi matin adwa chako kata nango warruok ni itwe kitamba warruok okwa wichi kokwa warruok okwa suki wiwa warruok okwa wichi do watu gigo ambe ne gigo beyo na beya apenjere to koro to gigi kini koro wachna ni koro kawara ni to gigi wakati koro na tuono keta ma gochonga piny machiwora ma jochiende owuok ma adong kangi but in fact nyaka ne warano kaki moro chwanya modhigi to gichenge ni biro to kana na wuotha e yor Nyasaye maonge gimoro matek to koro wuodh warruok tok yom en mana ni nyaka koro gik matindo ka nyaka we pimane nyathi ja primary ni tiwacho no wari seche go ng'en adolescent stage bende nika chuo bende nika gigi te bende nika mielo thum bende nika gigi riti te to gigi dweri te to thumbi winyo ka ywak mamit ni koro ok inyal dhi koro anto narito warruok makata mbese na mane wan go class 8 no watimo nyiri beach anyaka chiel kende emana dong ka adhi mbele kata gi school kata makoro nyalo wuoyo kuom wach Nyasaye nyaka gisani to pod ok wiya nyal kuot ne warruok to pod wara amen ang'eni en baka ma pod wanyalo goyo doche machielo idwa ni koro walor nyisa joneno kaki yudo wendegi timos jomoko matin yes wende na kidhi YouTube kacha ibro yudo mana ni Millicent Ogonda en oganda achiel kende jomoko luonga na Ogonda sirikal koro kidhi YouTube dhia to watch search Millicent Ogonda kata kindika ni Ogonda sirikal kata ndiko tu ni Yesu Ohala kata Yesu Sirikal kata Warom Jerusalem ibro yudo Facebook bende yuda an Millicent Ogonda Twitter kacha bende anti an Millicent Ogonda TikTok bende an Millicent Ogonda namba na bende nitiere mane WhatsApp kacha kata mane Facebook uro nitiere namba na koro yena moda mos baba wa nikech kawuono en Father's Day en japuonj iluongo ni Mr. Richard Ogonda ma wuodo nyango amose kenda here gi chunya ng'eni kama bete to mor kabisa gi
in gimino manyaka tieno yiena mondo miya go erokamano bende nosiepna mano kela miluongo ni Min Hari mane nying ma ji ong'ego obedo piny kacha ok oyudo mana thuolo mak mana ni chieng' machielo kwaduogo kod Roda to biro miyo nago nafas e kan gi wuoda bende ka iluongo ni Javia an gi jaoda be wi ok nyal wil iluonge ni Charles Okoth kamora mora ma intie amoso jo kanisa na bende duto te Roda thuolo de maya wanga to yiena mondo go erokamano ne jadolo moro miluongo ni John Akal Akal nomiya thuolo matiyo e TV mare Nyasaye ogwedhnago amen thank you bas thuolo ditamwa mar dhi mokalo kanyo Nyasaye ogwedhu tim injili kalo kuom bedo kodwa e chenro mar injili kalo kawuono ni wanere Jumapil manyien nyinga Ben Otiende amen iluonga ni Roda Nyarko kitmo kwe mar Kristo mondo bed kodwa juma manyien warad Jumapil machielo nyinga Ken the DJ wotseme before beyond happy Father's Day oritima sana amen